Jalupne gi jotelo mamoko. Ne waneno ka norwak Rigathi Gachagua e yo makare. Ang'o momiyo manyoro ni ema koro tulo nomuoch? Ing'e ni siasa en gima change, Joyce. Siasa change on a daily basis. Siasa migo last week kata migo nyoro kichak gokinyi. And in politics, ka your next move ng'ato nyalo predict, mano you are failing. To kata in kibedo ka kata kaka wabedo kodi ka, ere kuma Rigathi Gachagua ter Kikuyu community? Nowhere. En mission mar ni mondo oket Kikuyu captive, oket e agulu moro mo obagen go. Nikech kata sani, Rigathi ok nyal dhi any elective position nyaka higa 10 rum. Tiende ni kokawo Kikuyu, ogolo Kikuyu to mana kodhi, for instance, otero kuom Kalonzo Musyoka. Jogo dhi tiyo mana kode, to ka siasa norumo to jogo chak drop. Koro Kikuyu ka be gokwano ni wan kaka oganda, mwandu mwaseyudo, waseyudo nikech wabedo very closely government. Ng'ani terowa kure? Mani wan Kikuyu sani mochiew, Central Kenya. Rigathi is no more politically. We wawinj ane Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo, karwaki e twak okinyi ma kawuono. Isewinjo kaka Okindo Ojuka loso. Ang'o makelo liet mar siasa ma koro wanene pacho ka, ma koro mane en jalup jatend piny Kenya oyure iko, gidhi kuyo gi familia, to koro waneno ka tulo ma kamagi osemuoch. Nyalo bedo ni ground ema olokore kaka Okindo Ojuka wacho, koso ang'o matimore? Erokamano kendo, Joyce. Asas neno kaka siasa ma Central timore kaka notimore kendo chien kadi kaka Rigathi nodhi e music competition. Nitiere a school of thought joma paro ni jalup ker noyudo gima iluongo ni sympathy support. Nitie joma noneno ni nochwanye sama nodhi ogole kane ogolo bedo deputy president. To kaka Ojuka wacho to apogora matin ni chalo gima Rigathi ogain popularity mo matin. Nitiere kuma oyudo bang' gole ang'owa bang' gole telo. Ma gima ok wanyal deny nikech mondo mi iyud kaka ne jo oganda nodhi ogo koko ka nodhi e party moro mar music moro mane noduogo mae mane ok owuoye cha. Wacho ni Ruto must go gi chorus mane owache go cha ne en wach mapek sana. Koro ok wanyal riambo jo Kikuyu kata jo oganda ma Central ok gin e bwo Ker William Samoei Ruto kaka ne gintie chon cha. Mar ariyo, joluo nowacho ni kik wane mudho wala e ot. Sama handshake kata iluongo ni broad based government nodhi odonjo ma jakom Prime Minister Raila Odinga nokelo ji mane kedo kwe Kenya ka. Ne nitiere msuko msuko moko ne nitiere kuonde machalo Central Kenya. Nikech nineno ni jogi nokogonwa kura to kelo gi nang'o. Mano e nature mar siasa ma Kenya ka. Gima dhi mbele sani en niya, nitiere oganda moro maparo ni mheshimiwa machon jalup ker machon Rigathi Gachagua ok dwa loso campaign ne. En omanyo kuma ji ogudre to ogoye ang'owa? Okawo go advantage. Kane odhi e sherehe mane otimore man be nokete habari mang'eny chien ka mane koko owuok e Rigathi Ruto must go cha. Nokoluonge. Kendo wachore maber ni gicha nolos gi miluongo ni pro government. Joma ne johera mag sirikal ema noloso gima kamacha. Koro nodhi obiro nikech pod en gi sympathy mar riembe ang'owa? Mar riembe e tich. Sani kane olos liel ne ok obedo invited. Message wacho ni ne ok en jok mane oluongi. Dakika matin odhi ochopo. Gima wachore sani en ni kodwaro campaign, kodwaro kuma owuoye, to olos political campaign ne. Owe get crash gi ji. Mano e message man ka. Kodwaro campaign, to ka ogino odhi ka DCIO, to gis DCIO, nadhi bedo gi campaign Murang'a Stadium. Mondo olos campaign to oluongi to owuoye. Ng'ama otame timre nade? Ng'ama otamore onge. Timbe mineno timo ni koro chwako siasa ma Kenya ka. Gima notimore Limuru ni ok inyal wacho ni sirikal ema olose. Macha chalo siasa ma internal ma central. Nikech nitiere jok mane paro ni Rigathi ne ok en ng'ama ber ndalo mane en deputy. Koro nogole mondo iyudo ka wabunge mang'eny Central nogochone mondo mi owuog e kom mar e kom mar jalup ker. Koro sama odwa dok ni to nitiere competitors mage mag Central ok mag sirikal. Maneno ni kwa wene ng'ani nafas mang'eny to ng'ani nyalo chwanyowa. To wabunge gi ok nyal dhi e siasa nikech gin gitiyo gi ker masani William Ruto. To William Ruto nowacho niya, waweuru siasa matin mondo wati ne oganda. Koro in ing'e ni iling' itiyo ne oganda Luo to ng'acha to go siasa. Kiweyo go siasa to lowi gi mailie. To ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo jaod bura ma Limuru mano John Kiragu nodagi mar mondo mi kik obed e kom manoketne mano e dais, wanyalo wacho kata ni e hema kama ne oketne mar mondo mi obedi, to bang'e ema waneno ka tulo muoch kanyo ma tent ma kamano bende.